Jotelo mag duond bura mar ODM koro sundo piny owacho mondo chop singo mar chwalo omenda mag kony ne oganda mane pio oula odar e miechgi. Jotelo go nolero ni siling 10,000 no onego chwal ne oganda mondo gine kaka ginyalo chako ngimagi tok yudo lal. Kane giwuoyo e log tich mar ODM buore ka kinde nyasi mar sidho ayanga chenro mar chiwo kony ne oganda go, ODM bende koro osiemo wang' piny owacho ewi kaka chenro mag daro jogo ma odak e dho aora sani daro. Nyasi no ne oyure gi jalup duond buch ODM Hassan Joho gi Wycliffe Oparanya. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi kind jotelo mamoko. Kwayo margi no obiro mana seche ma oganda buore kata buora pod oramo kata pod okwamo e kambi kama ne ji gi jote tok pio oula darogi ka moko bende nyithindgi pod ok odok e skul. Who are here today, SG, to be handed over something. Right now, the main concern is shelter for the people who have been affected and moved away from the riparian areas. And as a leadership in Nairobi, we want even the continued clearing of those riparian areas to take a humane face. I don't think that any person would willingly put themselves in the way of danger. But even when they are moving these persons, it must be done in a humane manner. There's a lot of displacement going on in Nairobi, and that displacement means that a lot of people need shelter, and that shelter requires money. So we are asking for the government to really expedite the 10,000 shillings that they have pledged to give everybody, but to also know that there's not enough housing if we're going to demolish 30 meters of riparian land. Katika janga hili, watu wasipelekwe kiholela holela. And what is important to note, ama muhimu zaidi kulitia thamani, ni kwamba sahihi wa Kenya unatuhitaji sisi na wewe ambaye uko pande ile. So if you're very comfortable, kama umekaa pale pazuri sana, kumbuka kuna Mkenya ambaye sahihi anasota kiasi kikubwa. When we go to Mathare, we will not be looking at this is an ODM supporter, this is an ODM supporter. We are going to help people who are affected as much.